mar mondo mi idhi JKUAT. Bende nitiere gino ma wanyalo wacho ni mi siso kata mi intiere kod moro mani yes sani koro adhi e mbalariany. Look forward to gin machalo kamano kabisa. Erokamano Joyce, an amor ahinya because I've also wanted to go to JKUAT University. Kaka Stacy owacho, orientation go kadhie to I take them very useful to me, and also I want to see the vibes of the school also. Kaka Stacy wacho ma UIN. To kinde mang'eny mana ka ng'adi matin ang'e ni mbalariany mano mar JKUAT en achiel kuom mbalariany mogo madongo mantiere godo e pacho kae. Nikech kinde mang'eny kata ng'ato kowinjo kaka Stacy nitiere e UIN iluonga ni the University of Nairobi, matiende ni jina kubwa. JKUAT bende nitiere kod nying maduong', bende nitiere kod moro mar dhi kuro. To kos ma idhi timo kono en gino mane iyiero ni chunyi ema gombo time kose potole manomiyi godo koro idhi adhiya? Chunya ema gombo timo course no because though I wanted a science one but nimepata ya arts, bado I believe in myself. I'll make myself proud. Bado nitaisoma tu hata kama watu nasema ni unaenda university kubwa na course ndogo. Hata hiyo course ndogo bado